kama intiere kanyo ono kawo ote moko mantiere kar kagi madonjo mar mondo mi kang watieko sani ang wedo thuolo mano mar wach mogik mana ka wantiere kar kanyo kuro mogi jwang oko ni kacha ndikonwa e line mar ote machok maen 2:06:00 tikonwa paro ma intiere godo kachel koda ka gigo madier mar winjo ka wuok kuom Nelson Juma Otuma man go e studio okinyini ma kawuono kata odiochieng' ma kawuono kapod wamedo rango chal mar Kenya. Iwacho ni kae wamenyo kawuono kaka inyalo duoki kata kaka inyalo ga landruok mar ayaki. Penjo moro donjo kar kae ma wacho kama, penjo na niya, okawo kinde marom nade mar mondo mi ochak tiyo. My question is, how long does it take to start taking effect? Okokonwa nyinge na manerumo kata kod 4-3-4 mano ote mar SMS line kacha. Chal mana kaka wacho ni family planning ko chuowi kawuono to nosemna chako tich. Koro ok ni diere moro ma ino sechuowi to pod irito ni kore ka obro chako tich bang'e. En mani koro teko ne dhi rumo bang' dweche 6. Makoro nego dog mondo mi ochuoe kendo mano bang' kinde go bedo kar kacha. Nitiere ote mamoko bende ma pod donjo kar kae achiel kachiel ka warango